Chunya ogoyo ne Nyasaye maduong' erokamano momiyo ng'wono mondo ayud kaka yiena welem kodi mondo ayal wach wamiyo nyingi duong' Ruoth. Iber adiera onge ng'ama chalo kodi. Kweni, lochni, nyaloni, dwaroni, tekoni usiko. Koro rie badi Ruoth, itimonwa hono, itimonwa maber. Molo nyingi musiko Nyasaye mondo yud duong'. Erokamano nikech an mabiro ka an giri mar tich. Asayi Wuoro Maler iti. Imidwa chotimre e remb Yesu Nazareth. Amen. Adwaro mondo wasom kod Jo-Kolosai. Akwayo mondo kiyie tiel koda muma. Kaw Mariel Jo-Kolosai 1:16. Wach moro mamit to tin ema dwa wuoye then walima lima. Nikech kuome ema Nyasaye nochweyo gik moko duto manie polo kendo manie piny. Ok mana gik mineno kende to koda ka gik ma ok ne bende, kaka loch, gi duong', gi ruodhi, gi teko, mago duto nochweyo kuom Kristo kendo ni Kristo. Amina. Muma wacho ni nikech kuom Kristo wawuoye gi jal moro ma chunye onge kwe. Jal ma onge gi duber. Jal ma ywak. Jal ma dwaro tok yudi. Jal mantie kod kuyo. Muma wacho nikech kuome wawuoye gi jatuo moro. Wawuoye gi nyathi moro, ng'at moro ma nyathini oran. Ng'at moro ma nyare chuda excess. Jal moro mosemanya tich to pok oyudo. Adwa na wuogi ng'at moro man gi shida, yani ng'at man gi chandruok, yani ng'at ma onge akena wach nade, ng'at ma dwaro e nyim Nyasaye. Muma wacho ni nikech kuom Yesu kanyo, kuom Yesu ema Nyasaye nochweyo gik moko duto. Adwaro mondo ing'e ni ka kuom Yesu donje, Yesu Kristo donjo kuome, idonjo kuom Yesu, to in gi gik moko te. Nikech kuom Yesu kanyo ema Nyasaye nochweyo gik moko te. Winji, obed nyathi nochwe kuom Yesu, entie kata kawuono. Ka ng'ati moro ran, to resruok mar ng'atino ochwe kuom Yesu. Awacho niya, ka in gi tuo mar asthma, ithung'a thung'a seche te. Iwuotho inhaler pile. To muma wacho ni gik moko duto nochwe kuom Yesu. Kati bed gi tuo mar ahonda mok sudi, gik moko te nochwe kuom Yesu. Awacho ni bed kod tuo mar choke, tuo mar arthritis. Gik moko duto nochwe kuom Yesu. Kati bed mana gi wich mawirre, yani in gi hypertension, high blood pressure, wenge nigi pressure oseketo rami ma wi bari, ma wi chikore yonge kwe, fuondi lit nikech pressure. Gik moko duto nochwe kuom Yesu. Adwaro mondo iwinji ni gik moko te nochwe kuom misinga. Akia kama intie, wan gi chuo man gi pesa to ginyal bedo. Nikech jachieno dagi. Okuong'gi. Chieno nyono piny moloro dhoudi te. Muma wacho ni gik moko duto nochwe kuom Yesu. Adwa ni winja. Edwaroni, e ywakni, e kuyoni, akia kaka wachi, te ni kuom Yesu. Gigo te ni kuom Yesu jawar. Ang'o miwinjo kok nyalre kuom Yesu meja? Nikech kuome ema Nyasaye nochweyo gik moko duto manie polo kendo manie piny. Be iwinjo kanyo maber ni kuom Yesu no nochwe gimoro amora manie polo kendo manie piny. Tinino obed tingruok, yani obed teko, yani obed duong', obed loch, obed mwandu, obed fedha gi dhahabu, obed kwe, obed chwe. Obed somo, yani akia kaka wachi, obed yuolo nyithindo, obed kend, obed ang'o, obed ng'iewo gari. Gimoro amora andika wacho ni nochwe kuom Yesu, gik manie polo kendo manie piny. Sani pok wachopo e polo, wan mana kodi e piny ka. To piny mochwe gik moko kuom Yesu ni, ka ema wariembe matokni. Ibiro riembe, ka idak kuom Yesu to in go, ibiro riembe. Ka ema wanyombe.
nikech polo onge dichwo, polo onge dhako. To ka e piny ka nikech ochwe gik moko te kuom Yesu e polo kende piny. E piny ka ema warwakore. Polo chieng' cha onge chako badilisha manguo. Te piny ka ema nyaka wagede. E piny ka kama wawuoyo kodi sani minena ta neni tiwinjane. Ka ema nyaka wachieme maber. Nikech ondiki ni nikech kuom Yesu Kristo Nyasaye nochweyo gik moko duto manie polo kendo manie piny ka. Now pok wachopo e polo, pod wan e piny ka. Wan gi ringruok mar dhano mochwe gi ringruok gi remo. Koro gik mochwe kuom Yesu e piny ka nyaka wabedgo. To mama mi ruodho orani ka onge kuomi to kaw sani. Kech ruodho oseikore mondo mi. Kama biaga tonga maduong' bi kikapo nango nikech wan e supermarket mar Jehova kama Yesu nitie gi gik moko duto. Bia gi giri mar tingo gi supermarket yer midwaro nikech ochwe gik moko te kuom Yesu meja. Iwinjo ka ngomi dwaro nikech kaje chieno nyono piny to Yesu nochwe gik moko kuome, Yesu noloje chien nyaka mokwongo. Kendo ne muma wacho ni jo chiende go sarut kuom nying Yesu Kristo. Kada ka Yesu donjo gweng' Jogerasi to jo chiende mane chieno wuod Jogerasi chieng' ne mane gifunde virago ne gikawo korgi chieng' ne mane gikawo korgi magidhi gidonjo e yanguro. Tiende ni gimoro amora nochwe kuom Yesu nyaka teko mar golo jochiende nochwe kuom Yesu jawar. Koro gima didini maditami yudo dwaroni maditami chopo lekni kawuono kuom nying Yesu Kristo muma wacho ni nochwe gik moko te nochwe kuom Yesu. Ka Yesu odonjo dala gi Lazaro to ang'o chiero Lazaro dier jomotho. Jal moseninde bura 4 omiyo mobedo mangima. Gik moko duto nochwe kuom Yesu e polo kende piny. Polo kada wuoyo kuom polo nikech polo to nitie wabiro dhi. Adona wuoyo piny ka mana kama pod neno wachandore ni ka. Ema nyaka wayudi gik moko te mochwe kuom Yesu go. Apenjo kain kami winjano ang'o mesetingo sani nikech ka gik moko nochwe kuome okadwa winjo dhako ma migumba nikech mugumba Yesu golo nogol kuom Sara nogol kuom Ana. Nyaka an mana babet kani ayany no maka kuom decha uchiel kende kadhi katedo wach weche mabet pek kuoma gidweche auchiel kapok amako ich. Endalo no pod natin no wach kaka yoto sijui nini sijui ati keto medona de to anje ga par gi wiye to nikech gik moko te no chwe kuom Yesu na fwenyo ni gik moko no chwe kuom Yesu nimar an no wara ka jaklas 5 kama ka jaga par ga chiel kur ka vitedo giga par gi wiye no to poda winjo ka mbi mar Yesu cha ni kuoma to ayany bende yanya to Yesu ne be wadak go. So I was confused. How ere kaka gini nyalo timore to ndiko wacho ni gik moko te uchiwe kuom Yesu. To wango chuna muna wuo kod mweche ma wacho sani apenjo ni dongo ndiki ni gik moko duto teme polo kende piny chwe kuom Yesu anadwaro mag piny sani to ang' Roho Maler biro ira ayanyo Roma podatin kabisa pachebi kuti podatin ansie na dhitedo katin kabisa to ang' Roho Maler biro kuoma to Roho Maler wacho weche mokarie dek achiel na timo mane pek mano chuna ni nyaka tim sana
mondo akaw gimoro adhi atim go misango ne Nyasaye, mondo gik ma ji wacho go orum e msalaba Kalvari. Kech Yesu ne en chiwo. Koro ka dwaro gimoro kuom chiwo to nyaka chiw ne chiwo. Chiwo omo chiwo. Ibrahim kodhi mondo ne Isaka nikech Nyasaye dwaro nyathine achiel no. To ka Nyasaye neno yie ma en go to chiwo penje gima gidhi timo go misango, to koni Nyasaye biro chiwo. To ka Nyasaye oseneno yie ma en go kotwe nyathino kete kendo mar misango, to ang'o mi warning ni kiki. Aseneno yie ma en go ka rombe cha. Koro chiwo kelo chiwo. Akiani binjo wach ma wacho ni chiwo kelo chiwo. Na chiwo to no mi anyuola nyithindo. An gi kotha. An jal moro mi luone min ng'ani. An gi joma luone Daniel. Winji gik moko te no chwe kuom Yesu. Iwinjo ang'o midwaro kuom Yesu sani? Meja ni ka, ratego ni ka, uchiero lotho ni ka, ne wuod dhano ni ka, wuod Nyasaye ni ka. Ang'o midwaro mondo mi sani? Adonje email na ka biro ka to ka nyako moro nondiko na to ne okasomo kawuone kapok adobino ni en osechandore gi kinda to dwaro ni mondo higa ni omak ich nikech ijino osemiyo chandore mo winjo gik moko winjo winji. To sama somo message ni ta winjo ka chunya oringo matek makoni gik moko te ochwe kuom Yesu, nyako ni mako ich. In fact ne okaduoke winjo chunya ni nyako ni nyaka mak ich. Chunya dwaro mondo ng'ato ka ng'ato tingi mapek. Nikech Yesu wa to ko winjo wami gik mayot. Mago heo, oheo. Wadwaro mondo wating gik matek, mapek. Neko moro mositiko higa pare madwaro ka. Echi moro mapok oting'o nyathi igni 20 moko 15. Yani ok adwar mondo wami Yesu wa gik ma Nyasaye ok winjo watem gi gik ma hivi. Owinjo wachiw gik mapek motamo wa, motama nyuola, motama juoke, motamo jorieko. To wamiyo Nyasaye wa. To Nyasaye ting'o nikech pek mar Yesu gimina ne pek kuomino biro ting'o ka kalatas. Nikech kuome ema ne Nyasaye ochweyo gik moko duto manie polo kendo manie piny. Ok mana gik mineno kende. Haleluya. Ok kuom Yesu dware mana gik mineno. Solomon maka Daudi kwayo mana rieko ok ne. Rieko en gima odak kuom dhano. Ot kigero tineno. King'iewo ndege tineno. King'iewo gari tineno. To muma wacho ni ok gik mineno kende man kuom Yesu, nyaka mago ma ok ne. Mano to kakora wuoyo ng'ena lali nikech ni dwaro mineno. Ayieni kaw mineno. To koda ka gik ma ok ne bende. Kaka loch, gi duong', gi ruodhi kod teko. Mago duto Nyasaye nochweyo kuom Kristo. Amiyo nying Yesu ja Nazareth duong'. Amiyo nyundo maka Jehova duong'. Amiyo wes. Yesu na wes obiro ting'o giri machandino. Obiro ting'o. Amiyo nyinge no duong'. Yesu en rola mang'ongo madhiro en konyono piny kamonyono wuod Nyasaye nyono onge gima chako tiyo obiro konyo to pudho to rieyo to onge gima chako ti kanyo kendo nikech ang'o en rora maduong' tinga mar rola en gitie gi nyororo to en gimoro to en gimoro ng'e kabe to en gi upawe mbele ne ka jembe mone mbele ne ka koro okunyo to tingi nyono chumbe nyororo gi be nyono to ng'eku be nitie gimoro mochanyore kama to ringo
be nyono. Koro konyono kamano tok chak ti kendo. Obedi kuom monyono piny. Madele unonde kini onge de chuo manyuomo dhako to bet. Yesu biro nyone sani. Awacho no bedi jo chiende madele u maji ogoye mbaka moko ni mano to mar joka ng'ane. Haijalishi. Yesu biro nyone sani. Obedi wago gini makano dhi tedo to duogo te. Biwinjo wacho ni giduogo te. Magi land hali hatari e gweng ikona dak makato onge. Mano kodonjo kuom Yesu maber, jatelo biro nyono moyude chwa. Awacho ni kata kameru monyuoli ne okony dhi tedo. Ande odeki. Ni ng'ato ka ng'ato notho mana kuom richo ne owuon, ok mar ng'ama chielo. Koro we moke lawno, which kagime jitokeza in, hemi wuok kuom Yesu sani. Koni ruodha sebiro, adwaro sani, okagaba utan ka okomia. Nikech ondike muma ni jok marito kuom ruoth, teko gi nomedre, be irito kuom ruoth. Ondike ni anto anatel nyimi, mi anapie gode, eka anayaw ronge molor. Bende dwaro mondo Rabi Osana Emanueli otel mbele ni. Mondo pie ni gode, nikech gode to nitie. To nyalo pie gi magiduoge e laini mar mesa. Ondiki e muma ni chakre ndalo Johana Jabatiso nyaka chiel kawuono, joma thuondi ma jochir apako ng'wono ema riewre kendo donje piny ruodhi Nyasaye. Wan ka kinde machal gi ma ruoth okelo hono, ruoth okelo ng'wono. Kane wane kanisa waching Jumapil to wan gi baba wa moro maduong' e kanisa wakanyo. To nodhi safar. Koro kane oduogo to oidho tuk. Oneno gi wang'e kaka trailer biro donje tuk. Eka trailer nogo tuk mong'ielore kama to onge gimo hinyore kuom osiepwane kata chiel. Muchopo waidho gari muchopo Nairobi. Kodonje ode to kotiyo katika lemo ne tap to sime mogo e kanisa. To kona woro. Nikech nwa oro pastor mondo dhi olemnegi. Pastor no wacho ne alamonu. Kendo chunji maricho manego ji yo madongi ji barabara ok dong kodu udugu kongima. Kare roho ema ne miyo dho pastor wuoyo kamacha nikech roho no oseneno ka jaduong' cha dhi tho iyo. To Nyasaye mar alama no miyo gino ringo mong'ielo jaduong' manolamne ni no ume gi remb Yesu ja Nazareth. Onge gima time. Lichi ne makogo sime to tetne ni kare Nyasaye nitie. Nyasaye manye wacho gi dhogi, Nyasaye otimona. Winji. Ka ng'ato nigi yie kuom Yesu Kristo ma misango achiel kende mar Nyasaye, to onge gimoro amora mamoko kuomi. Nikech Yesu en raywe. Jawar no yweyo ne od mama nyar gi Nereah. Ka piny osebago wa yodinore onge. Baba na to ngima. To onge kata ot monyalo soyi wiwa. Apuoyo Nyasaye maratego, ruoth manyalo amalo ne dala mosewe. Baba wangima, mama wangima. To waonge kata kaka wachiem, wan joma no chamo gik monyon piny. Kata nanga madhigo skul onge. Kaka nadhi skul gokinyi e kaka duogo. Dana monyolo baba masa moro nyalo luwo bang'a saa 8 gi nyuka moro moyudo moruo monda madhi kik wang'a nure kani e skul. Ka ng'ato romo gi Yesu to ngimane malokore. Mor gi Yesu ruoth. Jal mano wara katine odwa. Ruodho ne wara ken kod dwaro kod od mama nyar gi Nereah.
Ang'o miwinjo kok nyalore? No nyalore od mama. Pod biro nyalore sani. Pako duong' no. Ma Jehova wuoyo koda kane lamo. Pinyo chama mama onge ot. Pinyero wa wani wuo kuom osiawre nyaka ng'ama ok winjo wuo. Ibandika kuom nyaka gima ok otimore nikech dhier. Nalamo Nyasaye kapod nyathi matin. Nyono piny od mama nyar gi Nereah. Mana wadala wa aketa kasaida kod mama kende. Koni ruoth kaini paro od mama nyar gi Nereah. Otumo juang' mobol mowe. Nyasaye nyalo rado gi ng'at achiel kende kama achiel e yanyuola achiel kama. To lame nyalo golo dalano oko. Heka nga wuoyo gi Nyasaye ma wabiro wuoyo go sani nikech awinjo ka sa oromo mondo wawuo gi Nyasaye maratego. Na ting'o od mama gi chandruoge no te. Giduk gi kech gi dhier gimoro amora mane waonge gogo maga ting'o to tere nyimi Yesu ja Nazareth. Wacho ne ruoth kuonge timne mama nyar gi Nereah. Mondo nyingi man gi teko yud duong'. To wang' kane lamo Nyasaye mondo gwedh John Otieno piyo. Mane Roho Maler olwar kuome ka wuoyo koda kapod okijana ma ja primary. Pako duong' no. To kone Nyasaye wuoyo kode mokone ni penje Nereah no. Adwaro mondo wach ma in bende keli mondo ing'e ni Nyasaye nitie manyalo timo gima dhano ok nyal timo. Penje Nereah no kabo seneno katimo ono moro gi wang'e. Sini kona ni Nyasaye penja mondo apenji taduoke nie asene. Apuoyo ono. Apuoyo teko. Wadoke lamo. Piwang'o go kala chongwa jonyelo. Maita. Glory be contorobo shinta. Glory maita. Iwinjori jaler maka Nyasaye. Tang ruoth oduogo gi teko mang'eny to kone jalcha ni kone. Nyasaye koro mondo timne ono an Jehova. Hallelujah. Mana ting'o od mama nyar gi Nereah. Ang'o midwa ting'i tene Nyasaye sani? En ang'o miwinjo no winjo ting' tene ruodh ng'wono sani? Mori na tero od mama nyar gi Nereah e nyim Yesu ja Nazareth. Tere gimoro sani. Samia neno gik madongo od mama. Nok pare. Ne onge. Wan nosewewa kanyo. Hallelujah. Kata bedo ni baba nosetho. To mama bende nosetho. To wadongi Yesu. Jal mano ting'o od mama. Jal mamiyo od mama obedo od moro. Jal mamiyo nying obedo nying. Hey! Umiya yudo nying manyien Kristi ber. Hallelujah. Wacho na ni winjo. Wugoko. Weri gi weche mang'eny. Wukori tina tich na ng'eny oko ka. To sama ni wuog mondo dhi tina. Wach mibiro wacho. Lighto glory. Biro winjore piny ngima. Apenjo Nyasaye ni yo mane. Ne ok oduoko ling'aling'. Adwa ni ng'e. Nyasaye ong'e kata pok iwuoyo. Hallelujah. Jehova ng'e nyaka gima kiny ne wach kiny. Tini kene kiny ne wache. Ong'e nyaka gima kiny ne par kiny. Ti kene kiny ne par. Nyaka sama wuoyo ni onge gima nyalo pando ne Nyasaye kata achiel. Jehova no wacho na. Nereah bige kaka ng'eyi. Ang'e nyaka law mirwako. Ang'e nyaka nini mama potin malando marapodo. Ang'e nyaka gima oto ima kora chwich. Nereah onge gima nyalo time nyima makia.
Wach no noduoka Zaburi 139. Mawacho ni mano kaka Ruoth ong'eya monona chutho. Adier Jehova ong'ewa. Jehova nowuoyo koda pod arito. Okwana ni winjo. Okinyal wuotho nyima kichal kaka ichalni. Nyaka chweri maluoko lahani kaka ichwero rech ngege. Maluoko lahani sama Ruoth wuoyono to Ruoth odirona nene mesaka. Ka Jehova okelo ngege ichwero moywe mapoth yielo dande iluoko dong mapoth ikone kamano kaka in be nyaka chweri maluoko lahani eka in iwuotho nyima. Awuoro Nyasaye. Manyalo loko ng'ato dwaro ma Nyasaye madwaro. Manyalo chwero ngima ng'ato. Jal mowuoyo Jeremia ni wane ilwete kakalo nedo jochwech. Iwinjango adwani walem kod. Iwinjango adwani walem kod. Iwinjango be nitie gima dwaro nikech gik moko te ochwe kuom Yesu Rabi. Hallelujah. Isemiya wach malong'o ni Ruoth. Aneka kaka giri mar tich. Ing'e chunya. Injili mayalo no. Ing'e dhako no, gi chuog no, gi dala no, gi nyathino, gi kiji no, gi jachano no, gi jatuo no. Ing'e. Yena itimne ono. Akwai kaka jatichi ni Baba. Rie badi kimuko gimoro ka gimoro. Itim maber osiepna. Isetimo. Awinjo kisetimo Rabi. Nyinge yudu duong'. E remb Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. An ma wuoyo kodi. An Bishop Nereah Mbewa. Atedo karachunyo ka uma school kandiege. An man kani an nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya school. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola boy. An jal ma Yesu nowaro. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Winji, wan gi kanisni mopogore opogore. Namba na ero rengo kanyo. Ka mondo watudre nikech awinjo chunya. Ibiro dwaro mondo walam kodi kanisa wa. Ibiro dwaro mondo join wa. Bende samoro ibiro dwaro mondo wakonyi chandruok moro. To bende nyalo dwaro mondo wami advice. Winji, kao namba 0720 403913. Nyasaye ka gwedho ji to gwedhi mondo warad kendo. E nying musiko, nying man gi teko, nying Yesu ma Nazareth. Shalom.